Bang'e abiro aneno Bishop Okulu dala ne koni makone apimo ne jaduong' students gi kelo weche mayalo konye gik mwandiko ka. To kwani maki de ber kwa neno nyaka Raila, to kata kamano Raila jogi pod omako kocha. Koro gimwatim, dwar ng'amiluongo ni Profesa Kaseje, tidwar Profesa Nyong'o, mondo waket yuwa kamoro achiel, to bas waori ka Jaramogi. Ndalo nodo ka Jaramogi was detained. Koro kwa dhi ka Jaramogi, kwasebedo ka Bishop, to Bishop otudre gi Nyong'o. Ndalo no ne nitie simbi miluongo ni direct line. Koro Bishop ne nigi direct line mamare. Nyong'o ne nigi sime ode. Orengo ne pod onge simu. To Nyong'o nong'eyo do Orengo gi the others. Koro gitudre, then Kaseje bende ne ran organization mochak sponsored gi Americans. Embo yude direct line. Ka jogi osewinjore, to chieng' tich abich achiel gibiro to waromo e od Bishop Okulu. Gigo mbaka to gipimo weche kaka dware, kaka operations en, to gindiko a paper. Ka gisendiko paper ni wane mano miwago. Koro kaka youth, wadhigo ka Jaramogi. Wadhi ka Jaramogi, atimo selling apar, we machielo botimo selling 20. To wadhi wakone askeche waduogo, wadamoso jaduogo. Wan to waonge wach, to wasogi geye kama. To wamiyo gi siling 10, gimadho go soda. To giyieno, nikech kwa biro ng'ato wamiyo 10, 20. But that time tension is a lot of money.